en mana ni japuonjre kinde duto en focal point. Japuonjre e ng'ama lich ahinya e weche mag somo. Mano gima nyaka ng'e kaka janyuol. Lakini wayudo ni jopuonjre gi pod gitindo, pod gin jok mitayo. Koro nyaka wan kaka jonyuol waparnegi ni weche mag somo to omaki moloya. An adwa konyi kendo aikra mar wuotho kodi. Lakini ng'ama nyaka bed piny, mabed gi gombo mar somo en mana in. Mano nyaka waparnegi. Kata gitindo kamano to waparone mondo ging'e ni okabi somo ni. Samoro an janyuol ariek, to nyathina nigi nyao. Koro kata ka riek, okabi donje klas mondo asom ne nyathina. Koro nyaka waparne nyathina ni bwana, mami, babu, gini ochomi. Omiyo watayogi kendo wagayogi mondo gi-readjust, gi-reorganize themselves mondo gini ochomogi. Koro ting' mane magin go? Ting' magin go en ni nyaka gibed jok matiyo matek. Nyaka gibed jok mawinjo wach. Man gi gima waluongo gi dho ngere ni teachable spirit. Ka babu wuoyo kata japuonj wuoyo, to ng'e ni ok giwach ni kamano nikech gichai, giwacho ni kamano nikech gidwa konyi. Nyaka ibed gi nyathino maketo gima iluongo ni effort. Iketo